wach manyalo wacho mogik en ni kaka sirkal pok waketo migawo mar rech e ngas madwarore. Tamor kawuono e votend moluor Dr. William Samoei Ruto ne osemiyowa lek mare, osemiyowa vision, omiyo koro sani we develop a new fisheries policy to align with that vision. Gimwa dwaro maduong' mondo waket migawo mar rech e bwo tada achiel, nikech chike morito rech pok osebedo motegno kaka dwarore. Mondo walok chikegi, warid chikego mondo obed motegno, mondo ta jo ohand rech e yo makare, karito ratechgi e bwo Kenya, kendo karito ratechgi kagi tero rech oko. Omiyo en gima kawo kinde, to mane kama koro wantiere kaka sirkal mondo wategodo ohand rech ei Kenya ka. Mogik, ang'eyo ni ipenjo ni wach mag jolupo, tho mag jolupo e nam lolwe, jolupo bende ka gidonjo nam kata gionge koda gears mowinjore. Wasebedo gi gwandruok mang'eny ahinya e kindwa gi nam ma koro donjo Uganda, kama koro migingo nitie, nikech rech en gima wuotho. Rech is migratory gi dho ngere. To wan kaka jo Kenya wan gi hawi, nikech wan ema wan gi bedroom kama inyuole rech, nikech aoche mang'eny madonjo e Lake Victoria wuok e Kenya koni. Mane momiyo, nikech aora kabiro to biro gi chiemb rech, mane momiyo rech toko e Kenya. To ka rech wamano toki e Kenya osebedo maduong', koro dhi to nyaka walawe kuma odhiye no. Seche moko wakalo boda mwagik Uganda, to kelo tuomruok gi jo Uganda. Gima adwa kwayo, kendo ne wasekwayo His Excellency President, ne mondo obede gi winjruok makare e kinde gi Museveni gi Suluhu, mondo nam lolwe obed nam jo East Africa, mondo ng'amo mi license olupe e nam lolwe ka en thuolo maonge koko. Andang'eyo ni mbaka no en mbaka madhi nyime, ageno ni dwoko biro yudore. Erokamano ahinya Ogindo, erokamano ahinya kuom biro e twak okinyi ma kawuono nyaka Gwandruok, mano Martin Ogindo Jakom.